Mheshimiwa Karoli Omondi, inugil kamalo gato bende in kaka jaod bura. De beni nitiere siasa e gigi duto, to nego bedni pogo siasa kod tiyo gi obila yo machal nade. Sirkal masani ne osingo mano mar tiyo kendo luwo chike mapacho ka. Kendo wacho noge jok ma ibro maki ka itudogi kod wechego mag siasa. Kata miyo kumora mora madhi bedo kata ni en politically instigated. Gik machalo kamagi. Oketo obila e wang' jopiny chalo nade. Gini, an kana neno koma Jimmy Wanjigi osiepna, kendo Jimmy, the Wanjigi family, were my neighbors Karen for over 18 years. Gi Jona Mino, jaduong' maneno kanyo. Nwadak kumoni Rhino Park Road, kane pokadar. Afrika ka siasa ni osebedo kadhi mbele. Igni mang'eny. Kenya ka, ndalo moko ni maka Raila. Tiwe kata President Ruto ndalo moko maki wadhua gole police station Kileleshwa ka. Kidhi Tanzania ndalo moko mak osiepna Mbowe. To ka pukwa gole to Tindu Lissu bogo ilisasi okel Nairobi ka. Otere hospital. Ichiyo wagutieno wadwa chul kakidwa rwake hospital. Kidhi Uganda. Iyudo ka Besigye nyaneno ka wuoyo, aneno kanyo duogo kotek. Embe ndalo moko ni maki amaka inyono tiende. Kata mana the late Changirai kani dhi Zimbabwe. Ma kelo tiyo gi polisi siasa ok en gima ber. Apa ni siasa owinjore go kisiasa. Kani tiyo siasa to time uru kisiasa. Siasa ok kele polisi. To ka ng'ato timo makosa, Jimmy ni ndalo moko naneno ni omake ni en gi bunde moko. Mo dhi nyaka yo Malindi. Ma case no bochako lala. Ka nitiere case ni Jimmy Wanjigi nigi weapons ma chiko koyiene to make to tere court sama unge maandamano to tiekro kode dichiel kowuok 2017 luoko kendo sani miye higni kaka Kabasele no mi 6 years kano yud gi bunde to kiko bed gimoro mani ka sa siasa tikelo ni police gino ng'eny Afrika ka en gima ja Afrika ung'iyo go kabisa. To ok en gima ber, ok en gima konyo ji, be ok en gima konyo piny. Omiyo an ok ang'e ni ang'o matimre ka, but aparo ni gima timre ka ni Jimmy nyocha wuoyo mang'eny gi Gen Zs gi. An be seche moko nyocha chiko yi type X conversations. Iyudo ka ji 80,000 apa ni kuonde moko entie gi osiepege moko. To kama ne en, to ma ok yo midil kode. To kotimo makosa to make, sirikal ong'e gik matimore. Ka gidwa make ni en gi gimoro amora marach to gitim gino mondo jo Kenya ne. To dhi e ode ketho gigene go nyithinde gin joma ng'eyo ok en gima ber. Ka ting'e ni jomuneno jo siasa gi jogi ong'ere te. Iboyudo ni kawuono nyithi Jimmy nigi nyathi ja siasa machielo ma giywarego. Ang' godhiambo bang'e yudo ka gimadho chai. Koro nitie gik moko mang'eny be mapani we should be mature in our politics. That's what I'm trying to say.